Koro ka gik mosebet matimre gi matimre nyaka kawuono. Ero kamano Cleopas. Ng'eni koro an gi jorwak welo ariyo. Ka ji dhi nyombo nitiere nyiri miketo mondo owuo gi welo, rwako welo. Koro an gi wakili Nyamori norwako welo. Weda be norwako wendo kendo kone wendo no chiemo maber mowuotho maber. To an gi paro mopogore matin. Cleopas wan gi gimiluongo ni political excitement. Ma it's a trap. Wuoth mar president penjo ni owinjo bende wakete kama. En siasa dondruok koso dongruok. Iwinjo ko dondo ng'ato. President dondore. Koro gima wawacho ni siasa okinyal pogo gi maendeleo. Siasa en science. To king'iyo weche mag siasa, siasa en lombo jopiny. To lombo jopiny, maendeleo is part of lombo jopiny. To wuoth mar president kwa ng'iye, an gangolo mopogore, gimomiyo president wuotho. President dwani mondo yiere 2027. To kiwinjo dholuo mane owacho dalawa an wuodo Yugis. Kane an agoro sare ni joluo kuom ndalo mang'eny osewe oko. An kanene kizungu wacho ni it's a symbolic politics. Osewewa mang'eny. It looks like an incitement ne jo modong nigi dongruok. Taonge gi wach gi mano. Gima ang'iyo ka en kikapu mar piny. Ing'eni nitiere launching, nitiere implementation, to gini chopo ne jopiny. My focus en chopo ne jopiny. Okata rwako wendo. Wendo nyalo biro to janyombo kwe kata dhiang'. Uchiemo modhi. Koro wuodhne ni wan soneno kata budget ma president tiyogo. Binitiere value. Iyudo ko wuotho gi security mang'eny, otiyo gi pesa mang'eny, nyocha ni joneno ka budget mar State House. Oa mana bilion 84 odhi nyaka 17. Koro ka wuodhene dhi kelo value addition ne jopiny. It is correct. To kapo nono ni wuodhni en launching, nyo launch barabara moro moa Karabok kadhi Adiedo. Okono osetieko wachne. Kama winjo be Wang'ii president to gigi be dhi timore. Koso gidhi dong' nus. Nikech yiero to ng'amo ng'eyo onge. Koro ka ng'iye angolo mar accountability, wasebedo gi issues. Ting'eni ot, baba ema ongoza ot. Ka baba tiyo gi pesa marach, nyithindo biro tiyo gi pesa marach. Budget mar State House odhi malo, accountability okwane. Nyocha waneno ka nitiere financial model mokelo. Nikech sani waonge budget. Sani we are trading on deficit. King'iyo wachulo gowi mar $1 trillion. Aya, expenditure, recurrent expenditure, osedhi malo. Makuma president igole pesa. Owacho pesa madongo. Wakili udhi konyowa. Nikech ung'eyo weche mag law, an ok an lawyer. Lakini king'iyo kata weche mag accountability. Article 201. Okwaneno ka president is adhering to that. Kata 226 okwane ko adhere to that. Nitiere wastage mang'eny. Koro ko wach ni wana excited. Joluo feel ni we are very excited nikech president olimowa. Chal ka ng'ato jatelo mono wacho ni wakelo devolution conference. Apenji kelo devolution, what is the value addition? Koro wang'iuru gini angolo mar jopiny. Kik wabed excited. Ket kata jomalo kucho gin gi benefits mang'eny to giling. Kirango excitement milose sani. Jopiny gi ema ok gin excited because jok mage mok gin excited. Ke wan gi wan nitiere political statements ma excite ji. Ni president obiro. To value ma jopiny yudo to en ang'o. Ing'eni jopiny nyaka feel gidi Cleopas. Kirwako wendo kata or to itedo ne or to oronge okelo dhiang' achiel modhero. Is there any value addition? Dongo jodale modhi asara. Koro jorwak welo gi wach nuani to wendo no implementation mar gini dhi nang'o ga accountability. Erokamano kapok to piri wakili Nyamori. Wedala bendo mari moro achiel wiye kanyo kato wabiri.